E wach masira machielo eni familia maromo 40 kod auchiel gweng magota gulu mayudore kaunti ma Siaya ochako Pasaka gi midhiero banka Oula monjo kendo daro gi e miechegi. Koth mosebedo ka chwe mang'eny omiyo nam lole opong' kendo pige muomo nyaka gwenge moko. Koth lero midhiero ma koth okelo ne jodak ma Imbo. Koth ma osebet ka goyo gwenge mane wi gode koro osepong'o aoche madonje nam lolwe. Nam mabende koro pong' kendo duoko pie gwenge kaka gota gulu. Jodak mawuok e gwenge go ne ochuno mondo many kuonde buore e miech wedegi kod jirende. Bang' Oula daro gi chakre tich abich jumani. Giwacho ni giselalo mwandu kendo kech nyalo biro medo negi midhiero bang' pi ketho cham mane gisepidho. Chiembwa duto mane wapidho osedhi kod pi. Jok modak along the tarmac chiembgi mancha gigeno osedhi. Kodhi mane sirikal omiyowa maber bende osedhi. Koro nyiso ni onge yuto moro moyudo maber kuom sirikal nikech pesa mane ginyiewo godo kodhigo ok watiyo go e yo makare mana nikech pi. Kata mor mar Pasaka olal negi. Ka gweng' koro lokore kar Oula ma kata donje miero kiot. Omiyo kata nyasi mar Pasaka wani ok wanyal timo nyasi ne ongo gi mor, wan gi kuyo nikech waparo ni mana ni to tuo gi malaria nyithiwa di thiedhi nade. Ai jomodak e bath ndara kia dhogoye kidhi gota gulu gito gi ma hinyo to hinyo nyaka mier ma Ulowa en dhogoye opong' kata ka mugao mamalo pok odonje ta wakwayo ofis governor marwa jo county government obi to ginyalo keto kalbat mondo pi oringi kalori na mumwalo to pi ok bi pong'o kendo mieche mane e bath ndara makia dhogoye kidhi osieko. Okang' mar buore mier wedegi bendo koro ken giko mar midhiero nikech suna kod rao ok migi kwe ka koro gikwayo mondo piny owacho mondo kaw okang' mapiyo mar resogi. Wakwayo nyaka KWS mondo chopi ground ka mondo ne gima timore. Wang'iyo maber ni hippopotamus kata rawe gi gin gik makelo nwa tourist, but ka koro donji dala ma ng'ato dwa mana nonende gi dhiang' ot to koro ok ober. Wach mar suna bende ka wanyalo yudo nedego mondo oketni nyithindogi. Rao wuok oko to rawe ni le marach kendo ni le ma en ong'adi titho mana sano samoro dala chielo nyalo kata ng'ado diadek dichiel to ei gota gulu wang'e ni midhiero nitie to gweng' monjao kabisa en Ulowa. Rawe duto ka sani dwa neno to bi mana Ulowa. To side machielo rawe go hinyowa kata watali dwa none rao to wan kaka jodak ma Ulowa wan to wan gi midhiero to gi tuoche masuna kelo. Keli uru ndege mondo spray samba mondo suna odhiyo. Suna kayo wakati odiechieng' gotieno tek pogo ka in majimbo ka. Giwacho ni ma en midhiero ma kinde ka kinde ma piny owacho koro nego manj yo machielo ma itiekego ka opogore kod mich mag chiemo kende. Uranguru mabati mondo mi kila household odhi orang kama onyalo betie to mondo nyingi owuogi gino ok ni every season ka season moro biro mar flood to nying ng'ano nitie. Season mar flood to nying ng'ano nitie. Ang'o momiyo nopong' mana kanyo pile pile to konyruok biro ga kanyo. Mano timore nikech ikelo mana chiemo. Mchele ok nyal geng'o koth, bende ok nyal tede wi pi. Omiyo an akwayo ni chiemo to nyaka wachiem nikech koro kata gima timore sani onge. Gavana ma Siaya James Orengo mano timo limbe gwengego mar mondo ochun jodak kod mich mar sikuku mar Pasaka ne osingo ni daraja magoye ibiro los mapiyo kaka yo mar reso jogota gulu maka pi ogeng'onegi to onge kaka giwuogi mondo gires ngima. Na wananchi wamelia ya kwamba hii daraja ya Goye ikitengezwa vizuri hii shida itakwisha. Kweli ama si kweli? Suluhu si kutafuta mali ama sehemu zingine. Suluhu wanasema ni kwamba serikali kuu lazima itengeze hii daraja. Na kwa muda kama haiwezekani tutafute makalvat maji ipite. Sasa tunataka hiyo suluhu mara moja na tunasema tutajaribu. Koth mar chak higani pod igeno ni dhi medo chwe nyaka dwe mar 5 kamano koro keto jodak mag gwenge kaka gota gulu kod ting' mar manyo kuonde dak mamoko. Edwin Okoth, Ramogi TV. Ochako mulane weche mag siasa matin kuma moko kuom jod bura